Kanoro mugutieno. Jana usiku. Kane aneno kanende. Kwa angalia kwa nalala. Aromo gi video moro e simu. Alipata video kwenye simu yake. Mar interview moro mar jago moro. Ya interview ya mwingine kwenye simu yake. Owacho ni notiyo e mortuary. Alikuwa anasema kuwa alikuwa anafanya kazi kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. To tich manolo timo ok ne mar loso ringruok. Kazi ambayo alikuwa anafanya pale set ya kutengeneza ile wako waliokuwa pale. To notiyo tich miluongo ni Malaysia. Alikuwa anafanya kazi inaitwa Malaysia. Matiende ni nitie maiti moko mane inyalo kel kiparo nosetho to pod koket kacha to yudo ka chapni. Maana kuna wale watu ambao walikuwa wanapelekwa pale wakidhani wamefariki lakini bado walikuwa hai. Koro tijene en ni ka maiti ailano yudi to ne en kod le mogo ka tok wiye ka to bas koro ng'ano dhi chuth. Sasa kama kulikuwa na nini kama hiyo kama walipelekwa pale kulikuwa na shoka alikuwa anapiga. Kendo awinjo kowacho ka gima ongero kata ka gima otugo. Ni ng'ato ikelo, mtu analetwa tu na bado mashetani yake inamfanya anarukaruka tu. Upaki Yesu. Koro ng'ata ilano kama huo en tijene en tiji kumalezia, en Malaysia. Jatich ilikuwa ya kumalizia. Mapod keteni machapni no iloko kama to kotok wiye. Wale ambao wamewekwa pale kisha hivi anawageuza anawapiga. To yedhe moko bende gitiyogo gichworego ma koro noneno ka tijno berne o enjoy timo tijno mar Malaysia no. Kuna dawa ambao alikuwa anazitumia sasa alikuwa anafurahia kazi yake ya kumalizia. Makana kodonjo yudo jomusekelo moko padho moko timrego nade mondo ne mapod keteni mondo ywa oko kucha o Malaysia. Hata kama alipoingia pale wale ambao walikuwa ni kuna pale alikuwa na kwa kofi owacho ni notiyo tijno ma joma no paro no nego ne nyalo kalo ji 300 joma no Malaysia negi. Alikuwa anasema alifanya hiyo kazi wale watu ambao walikuwa Malaysia kuna Afrika 300 mokalo 300 zaidi ya 300. To chieng' mane ojok no we tijni siku ambayo aliamua kuacha hiyo kazi no poko bet piny kamoro kod le mar ku Malaysia chagutieno. Alikuwa ameketi sehemu na ile shoka yake ya kumalizia. Oketo le piny to beta piny oyweyo nindo moro mido kwanye matindo boko ni orito mwili minyalo keli. Alikuwa ameweka shoka yake chini ametulia sisi alikuwa analala. To no poko neno ng'ato kawuotho kabiro ng'ama miyo. Aliona mtu kama anatembea mwanamke. To koneno lawe to paro ni ng'ani ne ng'ama nosega kel kar kae kanotho mane o Malaysia ne. Alipoona mavazi yake aliona kama huyu mtu ni mtu ambaye aliletwa hapa akamalizia. To mama ni no bira to konene to kwanyo le mar ku Malaysia cha. Huyu mama alikuja alipofika pale akatoka. Kama mano chopo machiegni to neno ka koro wiye onge koro donga gi lawe ka dok piny to okelo lwete mondo mak godo lwet jagoni. Alipofika karibu aliona kama mguu madada ana kichwa. To nomako lwete mumoke kama to kone ni nyathi dhako wadwa ni nega kapod angima to koro jok manonega kony koro bedo kod rem nikech in mane miya tho. Akamshika mkono akamwambia mwanangu wewe ndio ulionua. Tiende ni mochari nitie joma yudo ajali tikaka titero kiwe nosetho samoro pok chunygi ochot chutho moko bende osetho athoya to pod ringre gi chapni. Koro magi tije manotimo mondo ringre gi go ling. Moko bende samoro inyalo kel kiparo ni ringre gi osetho ok giywe kata kamano ngima pod ni kuomgi. Koro en no Malaysia ji ailako. Kuanisha pale kwenye mortuary na wale watu ambao walipata ajali wanapelekwa pale lakini bado Ayeso baki. Ano ka yal nikech oseyal to lemo to wadhi lemo nikech ok walemo achung' mondo amosu. Hapo anabila alikuwa anasalimu tu. Awinjo ka pastor owacho ni Yesu e ler mar piny. Sikia pastor amenena kuwa Yesu ndio mwangaza wa nchi wa dunia. To ler mar Yesu Kristo ok inyal neno Ndio mwangaza wa Yesu huwezi ona gi ringruok no. na mwili huo. Ti inyalo nene kod chunyi. Unaweza kuiona kwa moyo wako. Ayeso paki. Eka winjo kowachi ni ka Ruoth Nyasaye mogero ot to tich jagedo en kayiem nono. Amesikia Mungu akisema kama si Mungu aliyejenga nyumba kazi ya mjenzi kama
Koro winji kama dwa tudo nino. Ringruok ma in godo midonjoge ema ni en ot. Muma moro wacho ni en hekalu. Kinde moko na wacho ni nitiere gimiluongo ni chuny kata soul. En odak e ringruogno. Wafwane Nyasaye. Koro chunyi ni ema nyalo neno ler mar Nyasaye to miyo ing'iyo ni ot ma chunya odakie ni mondo alose obed maler manyalo moro chunya modak kuome ni. Mae momiyo napimo jamocharicha nikech ng'ama noneno ni to nosemalizia to chako nene kubiro momose matiene ni ringruok nyalo nindo piny to chuny miluongo ni soul cha to dong' ka ngima. Ae to inene koro ng'ani nene no chuny cha ema noneno ni ng'at manosemalizia cha obiro ire. Aduong' odog ne Yesu. Koro ka ok wadwaro ler mar Yesu Kristo mondo dagi e ute mawa mondo Nyasaye olos ringrewa to chuny modak kuomwa ok nyal dak kama ler ne en owuon. Opaki Yesu. Tiende ni kata in ka in e ot to imor ka odno olosore maler iye ber. To ka in e ot to nyathi moro odhi oko kacha ot kae bende iyudo ka alot skuma bende nyocha nodong' nokotigo to wich nowilgo. Pero iyudo ka nitie aruf moko mopogore opogore. Kwa nyumba mfuta msaidia pale na ngoma ndio ilibaki na kama nyumba ina harufu mbaya. Koro udi ma wadakie gima gin ringrewa nyaka walos gi maler ne wach Nyasaye. Nyaka walos gi maler kod biro e lamo Nyasaye. Lazima tuishafishe kwa kushukuru Mungu. Nyaka walos gi maler kod ikruok mar lemo masate. Lazima tutengeneze kwa kutarajia mondo chunywa modak e ringrewa gi giyud ka gidak kama owinjore. Opaki Yesu. Amen. Agone Nyasaye erokamano kuom wach Nyasaye mokelgo. Nashukuru Mungu. Kendo kapok watieko chutho kama kujamalizia to wabiro chung' malo mondo walam Nyasaye e wach mokel mondo Nyasaye orit ringrewa. Naomba tuamke juu tushukuru Mungu. Ringrewa ka Nyasaye orito to orite nyaka tuo ok donjie. Amen. Ringrewa ka Nyasaye orito to miyo ringrewa dum mamit ne Nyasachwa nogono. Ringrewa ka Nyasaye orito to miyo ka watiyo ne Nyasaye to ringrewa yot. Walam Nyasaye mondo Nyasaye oritwa. Wagone Nyasaye erokamano. Erokamano Nyasaye maler. Erokamano Ruoth mang'won. Wagone erokamano mang'won. Mar Israel. Haki Nyasaye kuom okinyi masani. Erokamano. Amen. Nyasaye maduong' iwachonwa e dho Daudi ni kaw in ema ibedo jagedo to ti jagedo nyalo bedo kayiem nono. Nyasaye kor gerwa Nyasaye maler. Ger ringrewa japuonj. Ger ringrewa kawuono. Mi ringrewa obed maber mari. Mi ringrewa odak kuomi. Nyasaye mondo nyingi opaki. Agoni erokamano Jehova kuom odiochieng' ma kawuono. Duonge page loch gin magi Nyasachwa ni wabed gi tich magi. Mi ringrewa obed gi tich magi. Mi gibed neno mar wachni. Mi gibed ranyisi mar ber mari. Mi gibed Nyasaye mangima kod arita makare. Agoni erokamano Yesu nikech iber kendo Jehova chunya opaki. Nyasaye chunya ogolo erokamano nikech in kod chunya opaki japuonj. Nyingi mondo ting' malo. Nyingi mondo biti. Erokamano Yesu. Kapok watieko chutho ng'at achiel madigombo mondo jodolo omul mondo dhi mbele nigi wach moro madiher mondo olamie Nyasaye dhi mbele mondo gochogi piny. Ayudo ng'at achiel. Maye mane Yesu yala maye madong maye mane Yesu yala maye madong maye mane Yesu yala maye
Nyasaye ma jachang, Nyasaye ma jarit, Nyasaye ma jalibe modele, Nyasaye ma jagweth modele, Nyasaye ma jalimbe. O Yesu ni daktari marwa, Jehova mo ichang ringre ne Nyasacho, ichang nyaka chinde Jehova, ichang nyaka tije ne japuonji, ichang weche duto ma osebedo matimo. Weche gore Allah mi jatelo maber kuma mar kedo jadolo mar ngima ma jatich ni Andrew Jehova Ruodh ngima oringo biro iri Jehova Ruodh ngima ruodh kwe ineno kopong gi midekre Jehova Ruodh ngima ma jachieno oyeyo mar mondo mi oket misekae Jehova Ruodh ngima agolo jachieno marach mosebedo kaleme mag midekre Jehova ni jachien ber mondo oke mondo yes Jehova chung'ne wuodi Jehova Ruodh ngima kobiro timo neno ka Jehova Ruodh ngima noyudo ngima maber wanadukni niero kamano chung'ne motegno e tijene gi dala gi Ruodh kwe kama entiere Jehova Ruodh ngima midhierni mag satani ketho oko Jehova Ruodh kochung' koyudo ngima maber wanadukni niero kamano e tekuni dungni e haki Yesu Ruodhwa ng'wono mar Yesu Kristo hera ma Nyasaye Wuoro lalo mar